Oloso. Erokamano Joyce. Mokwongo wachak gi clip ma senator ma Tana River olose kowacho plan ma gin godo mondo mi gi censor. Censor en aneno ni mondo mi iket ng'ato ni mondo i remind ni obed gi good behavior. Actually en part also of ni impeachment. Kwachako gi kanyo, king'iyo article 150 mar chik mar Kenya, owacho process kaka ng'ato inyalo initiate process mar golo ng'ato e office. Gino onego bed ni owuok from actually National Assembly or kata even from the Senate. But king'iyo also from kata kaka ochake and now luwore kod kaka piny bende sani chalo, an kipacha ok en a good move nikech ng'eni kaka jogi nodonjo e telo ne gin jok mane I still believe an kaka an ng'ama I was in Azimio, though sani an ng'ama koro on my own, I don't take any side kanyo, but I feel ni in most of the cases jo party gi duto, jo party gi duto mano, I mean the president and kod jalup mare, gin joma kopo ni wawuoyo about wach mar impeachment, they should all be impeached nikech king'iyo gima giwuoye ni ground mare conduct mare ok ber. Wachak ane from president kende owuon. Ng'eni wa nitie a lot of ji mong'e believe ni president en ng'ama wacho adier, en ng'ama go against ka chik owacho kama to odhi otimo gimoko e tok chik. Koro ose disobey the constitution, o disobey office mare kata en owuon. Koro jogi ka gin ariyo go te mi have support ni if could have a way ma gidhi dala gi te, I could be more than happy. Koro mano about pacha kaluwore kod maybe ng'ama no bende dala kopo ni maybe igolo deputy, jogo onego bed ni gidhi e dala gi te. Mogik wawuoye wi wach mar gima sani koro omak motegno kian ok apar ka en gima jogi ni godo serious kode sana. Maybe gin gi paro moro maybe mar temo kaka ni gini nyalo bedo nang'o, ere kaka result nyalo bedo nang'o, lakini ka gikawo wach mar ni gikawo gidwa impeach Rigathi, kata Ruto owuon ong'eyo maber ni gino ok en gima nyalo timo nikech consequence is very dire to him. And wakoni niya, ng'ama nyalo dhi lose kae in terms of all the process gi te en even Ruto than even Gachagua. Koro nitie kaka away ma ka ng'ato ok par maber, inyalo paro ni maybe ikunyo bur ng'ato ni mondo iike ng'ato, lakini kare burni in idhi ikorie kendi kata iikie owuon. CP Evans Ogutu, karwaki e twak okinyi ma kawuono ka intiere e kaunti ma Migori. Ang'e ni in bende isebedo ka iluwo machiegni gigo mosebedo ka timore e pacho ka, ahinya to e paw siasa. Ne wawinjo kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oloso kod wang' jowi mano mar Citizen mano chieng' tich.